Warwaku nyikwa Ramogi abila kaka ma kinde duto wabet ga piny ka wapuonjre luo kite gi timbegi. Wanono matut ahinya kaka kwerewa gi deyewa machon nodak kod dak oganda masani mondo wayud kama yo nolalnwa. Ageno ni uriyo maber nyakwar Ramogi kamoro amora ma untie. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka mwadwaro ni wapuonjre. Pod wang'iyo gik mane kelo wat machiegni. Gi kodira mokalo kane watwak e wachni to kawuono wadwa ni watieke. Wadwa ng'iyo ni to gin gigo mage manyalo kelo wat mondo obed machiegni nikech nyocha wayudo ni tinde ogandwa mathoth wacho ni wat orumo. To kwang'iyo matut to wayudo ka ji to pod nyuolore anyuola. Koro ma e wach mwagogo kom piny ka. Kapok wachako twak nyakwar Ramogi batha kacha nitie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Mosie nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou duto ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola. Mano nyaruoth Nyalego nyadhi nyaka kumu. An okego chieng' ochunge kod ochieng' onjula to kod ochola kaka kochung'. An ng'ama pielo matamre mosi gayiem to ng'eyo ni in osiepne to kala kala. Mano ng'ama pieli bath yo. Eh. Erokamano nyakwar Tau. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. E batha ka nitie kod Bishop James Otieno, ete en wuod Alego Nyadhi. Mos nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi ero uru kamano kendo wagon Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo kendo kawuono mondo wachak waromie kodu mondo wachak wapor wach. An Bishop James Otieno Makogola, onyuola e piny Alego Nyadhi kendo ajaka ruoth ma Kakum Kombewa modak Nyadhi School. Ang'eyo ni wabiro twak maber kendo kapok watwak to wakete kuom Nyasaye. Wagoni ni erokamano Nyasaye man koda teko, wayie ni wecheni ngima kendo tiyo Ruoth mar Israel. Wakawo ogandani madwa winjo wechewa Nyasachwa wakete lweti kendo ang'eyo ni gibedo mos Nyasacha nikech weche gi chando chunygi, gisebedo kod chandruoge mopogore opogore Nyasachwa. Wakwayi ni jogo matuore Nyasachwa, nyaka jogo chutho man kaachiel koda wich machendo, nyaka jogo Nyasachwa madhier osedonjo kuomgi, chandruoge duto Nyasacha moseluwogi, Nyasachwa donjie ka mondo igolie Nyasachwa nikech wang'eyo ni kata sama wawuoyoni to oganda moko bende chunygi chandore kendo koro achiedh nade osedonjo kuomgi. Migi teko kendo migi ngima kwachako wachak kodi kendo watiek kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Kendo machiegni uru ahinya erokamano. Erokamano Bishop kuom keto alam. Nyikwa Ramogi achiel kachiel kok waketho sa, wadhi nyime gi twak. En adier ni piny Ramogi Ajwang' tinde oganda Luo pogre. Gi kodira mokalo nwayudo ni osepogre mowuok nyaka jogo monyuol e ich achiel, modhodho thuno achiel ok winjre. I dala ji ok winjre, gweng' dhano ok winjre, oganda maluo wayudo ka koro emopogre marach. To wadwa ni wang'iye ni to ang'o makelo magi nikech sani walemo kendo nyikwa Ramogi Ajwang' oketo geno ni kaber Nyasaye wang'ni oparwa wayud loch. To loch ni kuyude unyalo mana gerre ka ji owinjre to ka nyikwa Ramogi opogre bende en adier ni gini dhi konyowa? We wang'iye ni to gin yore mage mane kelo wat machiegni mondo wane ka dwaduog wadag kaka kwerewa machon. Kwatawo gi kodira mokalo ne wangeke kamoro ni gik gigo mane kelo wat machiegni ne en konyruok. Oganda Ramogi Ajwang' no ohero weche mege konyruok. Adwa ni ituom nyikwa Ramogi kanyo ber mar konyruok kanyakla. Eh, nyikwa Ramogi Ajwang', ber mar konyruok ka ng'ato nitiere kod gima odiye en ni ka nyawadu okonyi tiwinjo mor nikech otimoni kony. Mano biro miyo in bende koro ichako bedo kode kod gima iluongo ni geno. Nikech ng'ato ka ineno ka osudo machiegni kodi e seche mantie gimoro modiyi, tineno ni kara ng'ani ohera moloyo jowadwa mamoko. Koro inwang'o ka chunyi gombo mondo in bende idhi ichop kuome e seche duto mondo mi kata kobende nitie kamoro modiye to ikonye. Nikech inyalo nwang'o ka ng'ato obiro iri to en ng'ama ni kata kapango, okeloni sukari mondo imadhi. Tibiro neno ka sama obende odwa to in gi nyagwendi moro mibende ipidhoga. Timako gweno timiye ni ma koro dog go idhi icham kichopo kumi idokie e tich. Mano usechako bedo jok moherre man kanyakla. Koro ka nitie gimoro ma kendo nyalo betie mapek, nyalo bedo kata wach school fees, to iwinjo ka pachi wacho ni to ng'ane ma nyocha omiya sukari ka, to To koro nyathina ni bende okalo penj to aonge pesa. We agone simu kata andikne barua kapenje go ni to en wadwa dokonya e mondo nyathini ochop e skul. Kotimo kamano to inwang'o kamano medo nyiso ranyisi ni adier nitiere hera e kindgi. Kendo ng'acha ong'eyo ni okonyo nyawadgi ok mondo ochule. E, to nikech bedo ni kimi ng'ato gimoro to bende oduogo omiyi otimoni kony moro e yo moro. Mano ok nyis ni koro ng'ato ka ng'ato kok ogolo to ok nyal konye. En mana gima waluongo koka kisungu ni token mar kaka igeno ng'ato koro itimone token moro. Ni ng'ani oheraga, miyaga sukari koa Kapango. Koro kawinjo noduogo to aseringo adhi mose. Koro kasemose no tawacho ni to ikal dalawa kocha. Kobiro to nitie gweno ma koro ted special ne en mondo ocham nikech ihere. Bang' mano ibro neno ka bende oweyoni sukari ma moro kar, kar kanyo nyalo bedo kata limbe ma koro idhi limo wayu nyamin babau kuma nodhi tede. Mago gin gik ma kelo hera mathoth ma nyithind wayu ng'eyo ni ah, mach wuod nera ohero ga biro neno mama e, obiro neno waygi. Koro gibende waygi nyisogi ni dhiga unene wuod, wuod, wuod neruni kapango kuma entie. To wuod nergi yien e waya nyithindo gi wang'ni koloro skul obi e, gibi ginena kata mosetieko skul mondo odhi onene. Mago gin gik mane kelo hera kendo miyo ji ng'ere. Ng'ato ng'eyo ni macha en ga wuod waya, macha en wuod nera. To wat medo bedo mopoto. To ka ji ok limore, to onge kaka ber mar kata konyruok nyalo betie nikech ikonyo mana ng'at mineno ga machiegni kuomi ma kata mana jok weche mag jok jowasungu bende nego ga ngeche ne out of sight out of mind. Matiende ni ng'at ma onge machiegni thum ok were jo jaluo wacho ni thum wero mana ng'at mantie. To ng'at mantie tiende ni uheroru ma kata ng'ato odak mana South Nyanza to in idak Central Nyanza. Tiwuok ga tidhi lime. Mano koro eka thum weri nikech intie, unenore. Erokamano Nyakwatao kuom lero nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi ageno nuwinjo kanyo. Bishop anjo ka Nyakwatao wuoye konyruok to oket oriwo nyaka gi limbe. Nitie nyikwa Ramogi mathoth manenowa to moloyo jogo man Kapango. Onge ng'ama noa e dalagi to odhi opango ode to ochako tich. Wayudo ka nyikwa Ramogi ng'ato ne aga to odhi odonjo ka, ka nyawadgi mo to ka nyawadgi ni modhachie matin. Ae kiny to owuok to bochako kare. Maonge nyakwa Ramogi ma duwachwa ni en oa dalagi to biro to pango ode to en ochako achaka. Ne ji gine to wayudo ka joka pango masani ok dwa ng'ato e ode. Akia ni kae wachni no owuok kure. Erokamano Kinja, penjo no berna kabisa. Eh, abro chako mana kod an awuon kawuok 1989 to abiro kaidho mana gach okolo ma iluongo ga ni gari ya moshi. To abiro ga abira ma ndalogo bende opong' kabisa mana biro na kachung' machako mana idho awinjo bang'e ka koro eka ang'eyo nikech ne pod akia ni ne anwang'o mana kom bet ka wan Limuru ka. E, kachopo to ne nitie kama nioro ga ji. Chon ing'e ne simu onge to koro iwacho ni kichopo Grer to nitiere sama duong' miluongo ni City Clock. Rita e sa kanyo. Ma an nyakewa ma nyocha nene Nyasaye osekawo miluongo ni Majuma ma nyar nyaminwa ma Alice. Ema nene owacho ni chuore Willis Rawang' ema nokela ma odgi kanyo ema nadonje kadonjo Nairobi. E bang'e kanyo ema koro anwang'e kendo kibarua koro mano to koro history mang'eny. Lakini nabiro kawuok e dala kakia Nairobi kabisa ma hera mane gin kodo mar wat cha ema nomiyo gigolo mako bada bu gikela Nairobi ma koro bang'e no to koro abende koro ka wang' oyepo to koro abende koro achako yaro bada. E, mae ne timre chon Okinja nikech hera mane wawuoye cha. To kine ka koro sani tinde kata jomamoko nyocha ne niwinjo ka jo Nairobi goyo ngero ne inyalo nwang'o ka ng'ato ni tok ode tipo kiromo kode to en kata owadu kata jawatni moro To ipenje ni odak kanye to en tok ode. Ma kata lepe bende ineno ka tisade moro morwako gacha bende chan kacha cha. To owacho ni mana gi dhoge ni neno gorofa moro maduong' loka ora Jamhuri kocha. An kocha madhi gi igolo chunyi nikech inyisi kama bor kabisa kama odake mondo kik inwang' thuolo kata paro moro bini ni mondo mi idhi lime. To gini osetimre kendo sani to koro ng'eny kabisa dhano oherre kendgi. Hera mar Nyasaye cha koro onge. Ting'e ni gima miyo gini biro ich lit en gima rach kendo kata ka wawuoyo kaka wapuonjore ga gi nyikwa Ramogi to wanwang'o ga ni dhano oherre mana kende ma ng'ato dwaro nane en ma nyithindo odhi maber en mobed kod pesa mang'eny ka ji nyiewo mtoka en monyiew mtoka ngima maber ng'ato ok dwar ni ibed kod ngima machal kode nikech wa sana sana wan joluo wawacho ni ng'ane bro loya e ma ema koro imiyo ka inwang'o ka ng'ato ok nyal konyo nyawadgi ma miyo seche moko in bende inyalo golo ng'ato oko mi bende ng'ato bed ni koro ng'ano bende koro ngimane olokore. Bilo, Bishop, kama chanda to sama ochando nyikwa Ramogi. Awinjo kiwacho ni joluo. To jok mane timo gigi chon ka, gin ne gin joluo ne gin mwache. Hera eh, ing'e ni nyocha nene amor kod okewa Nikech ipimo maber kaka nibiro. To in joma, be nitie joma biro ni in. Koro ji miwa itimo ranyisi gi in. Koro nyiswa ni be sama idhi ga nyadhi ni. Jo boda boda ma nyadhi ong'eyi. Mtoki cha ibende iting'o ga jomoko ariyo ni Nyaka miyauru jomoko ariyo ater koni. Okinja ing'eyo ni gima timore hera mar Nyasaye ka in go tikonyo akonya ji. To hera mar Nyasaye mar chuny modolore cha mar ich lit ni wuod ng'ani ok anyal konyo nikech obro loya kata obro loyo nyithinda. Mano e gima osetimore, ok en wach moro mapek kabisa. To inwang'o ka seche mamoko nitiere kata na thuolo machon joma nene ketoga ji Nairobi ma nyocha ema adwa wacho ni nyocha nene amor ka Okewo owacho wach moro ka motegno maber kabisa ni in ok odewore ni ia kata Karachuonyo kata ia kure. In kidonjo Nairobi to bora tu ipenjo mana ni to bende area mwadakie ma Kayaba ni bende nitiere jaluo moro manyalo wacho dhowa. Tiwacho ni ah, jaduong' moro niga loka cha ng'ad ang'ada daraja ni kichopo kacha tibiro nwang'o jaduong' no. To jaduong' no ok dwa ng'eyo ni in jalego kata in watne kata in en mana ni giminyalo penj mana ikalo kanyo en mana ni inyalo wacho dholuo. Kisewacho dholuo tinyisi mana kama ininde, chiemo emimiyi tichiemo tinindo to in koro idhi ga gaga lam. Hera no onge kawuono. Ng'ato dwaro ne en moendelea kende. To kine ka joma chon hera ni ne gin kodo nikech nene chandruok mar ich litni ne pok odonjo. Ma emomiyo ineno ka tinende kata mana e country bus ka kata mana kamoro amora inyalo nwang'o ni in kidonjo kuro tiwinjo ka dhano wacho dholuo to bende ng'ama dewi onge to in in ichandri achanda binind nyaka e stand kanyero to ng'ama kawi kata i stand kanyo kata wawach kata kwa ranyisi country bus ma Machakos ni ng'eny joma tiyo kanyo ma conductors kod manamba kod joma ting'o osigo ng'enygi gin mana jothurwa ma nyikwa Ramogi. To seche moko idonjo Nairobi ka to kidonjo tinwang'o ka seche moko kata ne omayi sim bomayi gimoro amora koro in stranded koro ichung' kanyo. To ich lit mar ogandawa miyo seche mamoko ng'ato ok nyal kata kawi ne en koro kawi odhi kodi Dandora kucha mondo idhi ibed kuro kapod irango wedeni ma nyi biro limo. Inwang'o ka ng'ato nindo ma seche moko tieko kata ndalo adek i country bus kae nikech ich lit miwinjo wawuoyeno. Erokamano Bishop. Nyakwata wadwa ni wadwarie yath mondo kapo ni Nyasaye omiyowa loch to koro kik wachandre. Wamiyi ranyisi nitie laktar moro nosiepna to nojathiedhona ga nyithindo malaria ohero mako nyithindo ahinya. Koro nothiedhowa to chieng' mane odhi dala ka koro odhi chako tich dala to owachona ni wuod Alego koro gima itim nyiew net. Ne ni sa asaya ma nyathi nindo to oumre e net. Nyaka no an pok aneno ka malaria ma to ok nonyisa ga chon chon to ka kono ai ka nonyisa. Nyikwa Ramogi gidwarie ng'eyo ni to ang'o mokelo gini? Ang'o momiyo tinde nyikwa Ramogi ok konyre? Nikech chon kaka bishop kelo chon awinjo kata na kikalo kata na Kaloleni tiwinjo kitimo liel to thum kolela moro igo kanyo tikia jogo tibi wacho ni ah, mos kuom gimomakuno tiseweye gimoro tiaya. To sani to nyakwar Ramogi kalo akala. Wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang', gima okelo ich lit ma koro ji ok oherore en wach mar weyo kit kido kod tim. Nikech kaka ng'ato bedo dhano madiera, Ng'ama ni kido kod tim. Kata mana kidhi e dhoudi mamoko ma ok mawa, gin gi kitgi kod timgi. Koro wabende wan gi kitwa gi timwa. Kitwa gi timwa ne waweyo. To ka entie, to en e agulu, en e agulu mar mula moting'owa ma koro mi iluongri ni in ng'ane. Nikech timbeni duto nie i wechego. Dhowa mwawacho mar dholuoni. Ka erie mikwerie ka wang'i tek ga niwega bedo ng'ama wang'e tek. Ibro miyo jowadu koro ok ng'i kodi. Tibro chandri kabisa ka jowadu oweyi. Gimoro koyudi to koro ijwang'i nikech wang'i tek ichayo ji. Neno mano, mago gin kitwa kod timwa koro ipuonji ga. Ni timbenigi nyalo miyo ibi yud chandruok e kinde mabiro. Puonj ni inwang'o ni wi kido kod tim. To jowa kano jarachar osebiro mo odhi ondhogo gi kod aguchwa moting'o wechewa. To nene agulno gigo piny bi gitoyo. Koro kitwa noke bodhi kabisa. Ma ema koro miyo wadong' ka wan ina ina gi dendi kama ni neni to kido mar timbeni mabeyo monego nenigo kaka dhano, mago to nolal duto. To gini joma nobiro boketho aguchwa ni, ne gidwaro yo ma gibro kawo go mwandu e thurwa ka. Ma gimoro amora katimore, kata obed mana tuo ma koro ineno ochopo ne korona ni. Magi gin tuoche mag yambe ma jowa ne en kata gi yien mathiedho gigo. To koro nosewuondgi bokel bo jok odhi okawo yien go to dhi to loso industry tikele koro kaka gimimuonyo. To koro jowa wacho mana ni ng'ano ema ong'e gigi. Koro jowa ne hera gidhi giweyo kaluwore kod kaka ne omagi kitgi kod timbegi. Nyakwata to kama koro osechopeni to koro ok chal ni koro osedhi ahinya nikech waneno kata ka chon. Kane ng'ato otho, tiyudo ka dhano ywak e dalano ma piny lich kabisa. Piny lich ma tin kidonjo tineno ni liel nitie ka. To tinde inwang'o ka kata kidhi liel iyudo ka ng'ato chiege otho to obayo abaya e dala. Ong'i gane kaka welo. To welo ma gini to joma bo biro gi be ineno ka ji odich mana gi rango kar kata. Ka dhano chiemo to ji a ka nyiero anyiera. Gini kamochopeni ditime nadi? Ma koro kata mana mone mwaneno ga sani achiel achiel ka chuore otho to bet but sanduk kanyo gi kom. To joma chuo tiyudo ka samoro imanye nyaka gauja e liel ni to ng'ane kunena to chiege to otho ka. Ineno wuod Nyakabilo. Ing'e ni nitiere weche mag misungu. An misungu ema aneno ga ni ng'ama rach mane okelo ketho timbewa mabeyo. Weche mzungu moko nitie ni hocho iluongo ni counseling. Gin weche ma ka opidh kuomi to koro in ng'ama odhil adhila ma kata gimoro kata ng'ati moro otho to ok ine lit. Magi e gik ma miyo ji obedo gi chuny mar ni ng'ane be kosetho to waik aika mondo wadhi mbele gi ngima. To ae ka giseiko to bende ok gigeno chuny mar ng'ano ma koro odok kuom Nyasaye cha. Nikech osewachne ni ng'ato kosetho koro en jachien, biro chieni. Emomiyo kata sani donge dhako iko aika chuore to owuok chieng'no oduogo kapango. Ok onyal neno lit ni chuore oyiko mondo obedie e dala kapod oywago chuore. Bukaw kata higa. Chon ok ne dhako ywago mana chuore higa mangima. Ma kochopo okinyi mang'ich sira wende to dhako ywak, isewinje koywak nyaka higa. Kochopo godhiambo ka chieng' dhi podho kendo dhako ywago chuore. Sani ok giywag. En oduogo to osedhi, odhi miel. Odhi miel ahangla. Minego e neni kae to sama giwacho ni nyakwatawo midwaga ni waywage to oola gocho goya kato pese. Ani iywago ga iywage ga to berne kineno daga na gi oyi to pese go be kine e ot. Wuod Nyakabila jomineno iko chuogi to duogogi, ng'enygi gin jomomew. Chuogi nyocha nomew ni kod pesa. Kendo oringo matek oduogo kuma ne chuore tiye. Obiro bandho pes chuore mag service nikech koro osetho koro nyaka chul pesane. Koseyudo ting'e ni pesa go omer go matek gi joma chuo mamoko monwang'o. Nikech ing'e ni joma chuo be nitie tinde ma gin ng'enygi ok gidwa ni mondo giti matek. En odwa chamo pes mon. Koro dhako kosenwang'o ma nyo chwore osetho to pesa nitie mang'eny. Go mtoka bende chwore owe kanyo. Koro giringo go dhakono to gimadho e kor piny. Gidhi Kariobangi kendo gichak giwuok kono girie Kibira gidhi metho e Chowe Embakasi. Koro en metho ma ng'ato onwang'o nyal hodia. Erokamano nyakwata, apani wawe nyikwa Ramogi manenowa ka nitie ng'ama nigi min ode kanyo to wachak kodu e odu kanyo. Bedie odi kanyo king'eyo ni to an dichuo adier katho ei odani, be nitie kaka chiega ni diywaga? Ang'o misetimo ne min odi kanyo ma kowinjo ni itho to pi wang'i wuok ni iweya malich manadi ni? To dichuo bende dhako be ng'iye ni to katho ka to jaoda ni dikaw higni ariyo kapok okapo. Ing'e nitie moko modire ma en oike ka jaode ni to pok otieko kwer. To Kwawe ma nyakwata waduog ir bishop ka. Wawinjo ka gitimo neno. To wacho ni an koro adong' gi Yesu. Un ka madwa ni kilere nyikwa Ramogi. Mine nitie matindo ma en ka chuore otho to kendo pok chuore ni pod koike ga kata ochako ga nyiso chuore ni kata kapok ool lowo ni koro odong' gi Yesu. Nyiswa ni Yesu ma gidong' ga go ni en Yesu mane? Erokamano Kinja penjono osebedo kochando oganda mang'eny. To wan kaka i kanisa wasebedo kwalere e kata seche ma wadhi kwatimo yik ka dichuo ema otho to koro owe dhako to koro ng'enyne inwang'o ka dhako wacho ni koro en ma bende seche moko oketo kata warning mager kabisa nikech owete gi dichuo ma koro osetho ni Moko ose kata chako jiso jeans ka e kod lewni ma smart. En kendo en machiegni kod yuoro kata kitimo liel Nairobi to koro en kara awega ji wega neno oloso liend owadgi to kara en nyako ni emong'iyo ga nikech nyak mama ni olombo chunye kabisa kendo owacho ni en chi owadgi onge kama dhiye. Jalbamba ok donj ka. Koro mama ni en obende oseneno gima timore emomiyo ineno ga kochung' to koro owacho ni An nyaka koro yuochena ng'ato kapo ni ng'ato nyalo paro na an kod paro moro mopogore ka parono onge kapo ni in gi parono parono wit ichiel kucha an koro Yesu emoromo. Asebedo kapuonjo oganda mag jo Nyasaye nyaka nyikwa Ramogi mawinjowa ni nyaka waluw mana muma kaka muma mar Nyasaye wacho. Kendo ka ng'ato wacho ni Yesu emoromo kit ngimane to muma mar Nyasaye to wacho ni dhako ok nyal bedo chi liel kapok oromo higni 60. Matiende ni higni 60 cha ema dhako wuogago nyaka e ria bende mare. Koro ndiko mar Nyasaye to wacho ni ok onyal bedo ka en chi liel kapok ochopo higni 60. Kendo ndiko bende mar Petro mokwongo, aparo ni Petro mokwongo 2 matindo 13, 11 wacho ni kik uyie mondo ondik nying nyithindo manyiri ma mond liete mondo ondik nying-gi ni gin mond liete kapok gichopo higni 60. Koro kasesomo ndiko ma kamano, to onge kaka nyako kata mama miyo mapok oromo higni 60 nyalo wacho ni Yesu oromo nikech okinja kiny to ibiro nwang'o mana kaka Okeyo owacho ni koseik liel to koro kendo ka giduogo e taon ka to koro kendo giloko dendgi oloyogi. Apenji, ni mon gi sama gitimo neno tiwinjo kowacho ni an to koro adong' kod Yesu. To apenji ni en Yesu mane? Ok apenji e yo moro marach nikech Yesu to waneno gigago. Bang' ka chuore no osetho tiboneno ka ng'ato rudho lake e dhoode to otweyo otwe tael. Emomiyo Koro akia mane ga Yesu mago Emiwinjo ga kawacho ni Yesu miwinjo ka giwacho ga ni okinja. Emomiyo iwinjo ka keloni kaka iwinjo akeloni no. Onge Yesu machielo mopogore kod Yesu ma wuod Nyasaye ma ja Nazareth. Achiel kende. Onge nying machielo mosechako luong kamano. Yesu no kende ema nang'eyo. To ka ng'ato wacho ni en Yesu kende moromo, to ka kiny wawuok to wanwang'o ka ng'ato rudho Otwe ga tawel. otwe tawel to en orudho Lake. lake to mama mane wacho ga ni Yesu oromo bende otwe leso kocha luoko ga sande kocha. Matiende ni jogi odaga kanachiel. Koro kara Yesu mowacho gano kara en ng'at ma rudho lake motwe leso. Ma emomiyo akweroga oganda ni sama gimoro otimre kaka mar liel to dhako nyaka kaw teko mare kod chir mare mondo oket gima kisungu luongo ni mourning. Oywago chuoreno ma orit liend chuoreno kendo koserito liend chuoreno ka higa orumo nikech en ga mana higa achiel Kata wan bende wadoga mwatim nyaka anniversary kata sawo. Koro ya kaka osetim sawo molos liend jaode molemie maber bang' higano, koro ya komiye thuolo. Ndiko mar Nyasaye to wacho ni kapok oromo higni 60 ma wawacho cha, to koro owade gi chuoreno nyalo kawe mondo oloke chiege mondo gibedgo kod nyithindo. Kendo chik mar ndiko wacho ni ka ginyuolo nyathi ma wuoyi to kendo achako aduoge kawuono ni nyathino ibiro chak nying bwana motho cha mondo kar bwana cha kik lal. Ndiko mar Nyasaye owacho kamano. Rapar mar chik 25 matindo abich wacho kamano. Erokamano aneno ka sa dilo juogo oseromo to kapod ik wadile bishop nitie ndiko mo ma bende gi joeloga ni ng'atno ma dhako ma chuore otho koro weye en thuolo koro thuolo ni gi jokawoga ni koro en thuolo ma kata ka en nyakach to onyalo chopo kama gambo bochop kata Ugunja. Thuolo ni en thuolo moweye kanye? Rapar mar chik 25 matindo abich owacho thuolono malong'o kabisa. Ok en thuolo ma koro owene ni koro en onyalo anyala dhi. Ndiko mar Nyasaye wacho ni ng'ato nono ma ok ja libambano, ng'ato nono ndike ndikono, ng'ato nono ma ok ja, ja clan no ok nyal kawo chi ng'at mosethoni mar bede chiege. Lakini owadgi bwana mothono ema nyaka kawe mariwre kode kendo ka ginyuolo nyathi to ndiko ndiko ni nyathino nobed ma wuoyi to nochak ng'at cha. Koro sama iwacho ni thuolo oseket ne dhako, miyo madwa wacho ne en koro en thuolo ne en ogonye, chuore osetho. Mano dhako ma kite rach kabisa kendo aparo ni ojabayo. Erokamano Bishop kuom lero kanyo. Nyikwa Ramogi watemo ng'iyo yore manyalo kelo wat machiegni. Aneno kaka Bishop temo chiwo kanyo ni kata ka dichuo otho to dhako kik dhi mabor nikech en adier ka koro owe min gi gowetene to in mwandu jaodini koro idhi ichamo gi japiny moro. Koro joka mano kelo golo wat machiegni kodi. Nyakwata ok ogot wadili juogi kose nitie kamoro midwa chwalo kanyo? Kama achwalo en mana kama bishop owacho cha, koro achwale mana matin. Ni kitwa wan kaka joluo, nyikwa Ramogi Ajwang', e yore mar korka dhako ma chuore otho, owinjore kapod otin, okawe mana gi yuore kaka iwinjo bishop owacho. Mondo mi kar ng'ama oselal cha, kik lal chuth nyaka oting're malo. Kendo kata nyithindo mane osenyuol kanyo nwang'o ng'at ma pod ginyalo dhi ire no baba ma ginyis gima chandogi. Koro dhako gi dichuo medo miyo nyithindo mijing'o mondo odong kaka ji. Nikech nyathi madongo e lwet dhako kende obiro bedo ma wuoyi tinwang'o kodongo kaka dhako. Ma mano ok ni kare. Onego bed ni odongo e lwet ji ariyogi mondo odong kaka nyithindo duto dongo e tie jonyuolgi. Mano en kit Luo ero donjo kod kaka kit Jokristo bende wacho. Ni dhako ma chuore otho nyaka kawe mana kod jalo ma luongre kod ng'ama nyo Nyasaye okawo cha no owadgi. Ok nochuno no owadgi ma odgi. Nikech joma ji mang'eny osekawo wach mar owadgi no to koro inwang'o ka giwacho ni owadgi ma ot ni ema ichune ni mondo onge achune ga kata achiel. En ga mana ni i anyuola ikeyo ma maru ng'at maluongre kod ng'ama notho cha nowadgi en eming'iyo no jakor ng'ama otho cha to owinjre gi yuore to gidak kanyakla. Erokamano nyakwar tawo. Bishop ndalo kosomo ndiko moko kanyo mawacho ni kowete odak kanyakla. Yes. To achiel kuomgi otho. Owacho ni owete ok owacho ni osiepe. Jandiko no ne ng'ama riek kabisa. Ok nowacho ni osiepe, owacho ni owete. Nyikwa Ramogi, wadwa ni wadili juogi komondi eka wabi wachak dhi nyime kod twak. Ero uru kamano. Yawa ng'ama miya duonda mondo awergo nya jodongo Inyosiko nyathi ugenya simero To hero wacho ni mae ndalo Ongo yo go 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 Aye Lando lando nyaugenya isanda gi hera Nyathi go nyango kara tim niang'o Susi eh, eh. Yawa ng'ama miya duonda mondo awergo nya jodongo Piny osiko nyathi ugenya simero To hero wacho ni mae ndalo Oh, yo, oh, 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 oh. Aye. Onyango karatim ni ang'o Susie eh. Lando ndalo manisomo St. Lucy Rarua Tasomo riwo mbele daima Waromo kamino lwanyo Lando ndalo manisomo St. Lucy Rarua Tasomo riwo mbele daima Waromo kamino lwanyo Waromo kamino lwanyo Waloso to wagoyo mbaka Waloso to wagoyo mbaka Oloso to buonjo koda Oloso to buonjo koda Nyadundo loso to goro gi tiende Oloso to goro gi tiende Nyadundo loso to pono boke Oloso to pono boke mama Oloso to pono boke mama Solo Najibu wuod Okebe Karo Basma Josem nono gi wuondiga mama Ninyalo dak mana kendi Choke. Ninyalo bedo mana kendi Just imagine. Ni onge tiende mondo kendi mama Itamogi Ikwerogi Itamogi mama Aye Yawa nyauge nyambiro ng'obiro tedo dalawa Wawela wela nyathi ugenya donjo Warwake gi ilong'o Yawa nyauge nyambiro ng'obiro tedo dalawa Wawela wela nyathi ugenya donjo Warwake gi ilong'o Warwake gi ilong'o Warwake gi ilong'o Warwake gi ilong'o Mama nyauge nyayoyo Warwake gi ilong'o Nyauge nyasimero Warwake gi ilong'o Karachuonyo kauma Warwake gi ilong'o Karachuonyo kauma Warwake gi ilong'o To mama Mary nyosano Warwake gi ilong'o To mama Mary nyosano Warwake gi ilong'o Adoyo nyamiganda Warwake gi ilong'o Okuyo yanga baba Warwake gi ilong'o Okuyo yanga baba Warwake gi ilong'o Warwake gi ilong'o Warwake gi ilong'o Aye. Sikia maneno. Yale Papa Kero Johnny Lawson. Kalando nyajober sama wero berana nyathi gi super Sophie orata geno mama Kalando nyajober sama wero berana Nyathi gi Super Sophie yora tageno nyamama Kalando nyachober sama wero berana nyathi gi Super Sophie yora tageno mama Kalando nyachober sama wero berana nyathi gi Super Sophie yora tageno nyamama Nyathi uge nyasimero ing'eyo chunya bayo kaparo kaka chieng' tho nopogwa Nyathi uge nyasimero ing'eyo chunya bayo kaparo kaka chieng' tho nopogwa nyamama Nyathi uge nyasimero ing'eyo chunya bayo kaparo kaka chieng' tho nopogwa Nyathi uge nyasimero ing'eyo chunya bayo kaparo kaka chieng' tho nopogwa nyamama Nyadundo rit singowa nyathi gawi nolando bed motang' king'eyo ni Jose tinde luro nyadundo rit singowa nyathi gawi nolando bed motang' king'eyo ni Jose tinde luro mama Nyadundo rit singowa nyathi gawi nolando bed motang' king'eyo ni Joseph tinde luro nyadundo rit singowa nyathi gawi nolando bed motang' king'eyo ni Joseph tinde luro mama Atata korumo kuoma mental torture bende wasiwasi koda kibaji gi huzuni zimekwisha. Atata korumo kuoma mental torture bende wasiwasi koda kibaji gi huzuni zimekwisha mama. Toma mana ugenya yo. Ugenya simero Toma mana ugenya yo. Ugenya simero Ugenya ukwala mama. Ugenya simero Ugenya ugunja baba. Ugenya simero Ugenya ukwala mama. Ugenya simero Ugenya ugunja baba. Ugenya simero Ai ai ai. Lelo, nyakwaro wino, odhoge tinda wera minang'o gwang'o to mothaga. Abuko biero gonya yimbo karamogi mwalo, omoda kalego. Ogwang' nena Lelo, nyakwaro wino, odhoge tinda wera minang'o gwang'o to mothaga. Abuko biero gonya yimbo karamogi mwalo, omoda kalego. Ogwang' nena Machiegni ru kendo nyikwa Ramogi Abila kaka ma wabetie kaka wapuonjre luo kitgi gi timbegi, kitwa gi timbewa mane Nyasaye omiyowa mondo wadaggo kanyakla. To tinde wayudo ka waweyo kitwa kod timbewa kinjo ka nyakwata okelo kod siko kogo musungu matek ahinya ne moketho gigi. Koro wadwa ni mondo wachak waduog e hera mane wantie cha. Ma ka ibet kata i odi kanyo kinenowa ting'iyo picha ni jaluo ne ng'iyo gima duong' ahinya ni kotho Kitwa gi timbewa ka ng'ato otho eka ing'e ni to nodak gi ji machal nadi. Tiyudo ka samoro ng'ato ng'ama ng'ongo to kotho to iike ka nyathi. To kit Ramogi Ajwang' thoni no koro ema ne lit ni ji kendo ji rango ni to ng'ani min ode ywage machal nadi to nyithinde to wedene. To tinde wayudo ka kata mana mago ok timre. Ji ng'ur ang'ura, ji ng'i mana kama kata nitie. Dhano biro abira ni ochiem to a. Matiende ni ok gine gima lich ka ng'ato otho. To chon kane ng'ato otho, ne en gima lich ahinya. Nyakwar Okogot, wang'iye kendo gima iluongo ni limbe ni. Limbe be wayudo ni ne miyo wade bedo kanyakla. Nyise nyikwa Ramogi tike gilimre. Oyudo ka ng'ato nigi nyithinde kanyo to nyithindego kia kata nergi monyuolo min gi. Nyithindo to osechopo higni 20. Lere nyikwa Ramogi ber mar limruok. Ee, ber mar limruok en bed en hera dhi betie. Ber mar limruok dhi kelo hera e kind jok malimore. Mana kaka nasewacho ni wat iriwo gosiep. Koro ka ng'ato en kata oweteni, to ber kiwuok kod nyithindi to idhi limogi kopo ni un kapango. To ka un dala to mano gidhi bedo kanyakla, mano onge rach. Kendo gibro nere ng'ato ka ng'ato kochiew gokinyi to ji nenore. Kendo ji timo gik moko kanyakla. Mano miyo ng'ato ng'eyo kata nyithindi ng'eyo ni ma en ga baba wa mowad go baba. To ineno ka sani nitie lugha ma misungu ma ji tiyogo ni nyathi owadu luongi ni uncle. To uncle ok ing'e ni en mana owad go mamani. Eh, owad go babau mano babani. Nyamin babani mano wayu. Lugha wano ne kelo ranyisi makare. Ok ma wacho ni iluongo ng'ama onego iluong ni babani cha. In isechako luonge ni uncle ni en neru. Kipenje ni to ang'o miluongo ng'ane ni uncle, donge en owad gi babau? Tiwinjo wacho ni en uncle, donge en nera. Dholuo en koro oloko ni, ni in ner mare. Mano ok en gima kare. Koro limruok, ber mare en nokelo hera e kind ji. Ka in kata kapango, to nyaka iket ni seche molor sikul, to min ot wuok gi nyithindo dhi kodo dala. Mondo nyithindo odhi ong'e jok ma wede man dala. Koro inyiso gi ni macha en watni ma iluongo kata ni dau, to macha to en owad gi babani. To ka gisedhi dala, bende pod min ot nyaka wuog gi nyithindo odhi olimie nyamin chuore kuma notede. Nyithindo dhi neno waigi, ging'eyo nyithind waigi. Neno kaka kanyo medo keto watno medo okew bedo malach. Mondo mi ka gimoro otimre kata ka tho ma wawuoye cha, tinwang'o ka ji mang'eny obiro ka giparo hera man ga e kindgi kaka gilimore. Mano bende kata ka nitie chandruok moro machielo ma en kony midwa nokony ng'ato, tinwang'o ka wede mang'eny go bire ne ei ng'ane gima kama chande, koro ji ng'iyo kaka ikonyruok. Mano en gima kelo ber. Ber en limruok cha. Ugo mbaka kaka jogo ma wede, ae kata koko osiep bende podi limruok osiepe limore. Ma ok ni un mana jirani to un jirani ka kende. Ulimore ma ng'ato dhi nyaka thurgi nyawadgi ma en ga jirande. Mano bende kelo gimiluongo ni hera cha ni ng'ane wagenre go ma wadhi limre nyaka e miethwa kuonde mane waaye. Medo kelo wat to kod hera. Erokamano nyakwar Tao. Nyikwa Ramogi ageno kaka nyakwar Tao temo tuomo kanyo kichiko iti matut tiwinjo e wach mar limbe ni kelo genruok kod hera. Koro sani ineno ka Nyasaye nyalo telo bo jaluo yud loch. Tiyudo ka nyathi nyaminu hape oleng're nikech ng'ama ngima kodhier ga ng'ama otho emodhier. Hape oleng're oyudo tich kamoro. Ito wuodi jalam koro ibende iriega ka wuod nyameru nono oyudi kamoro. Kumidhiye no ne pok oneni ka nyaka nene. Tinyise ga bu nergi. Irite kata e reception kanyo ni nergi to owacho nera mane. Idhiga ilimo nyathi nyaminu inyalo dhi limo to sechego be idhi limbe gi gimoro. Ing'e ni joma sani Bishop adwa ni imulie kanyo. Joma sani kata kodhi limo ng'ato koting'e rabolo mo ma nyathi moro chieng' moro. Owacho no wuod waya nanyalo paro diere mono biro ga limwa to nojakelonwa ga rabolo. Koa go thurgi okelo akela e rabolo moko mitedo mang'eny to wachamo. Chon naneno ka ng'ato odak Sakwa wich lum e dho nam to ng'ato odak kata mana thur gweng'u ginene Alego. Nyadhi Alego. Tiyudo ka ja dho nam cha oting'o par kobiro limbe. Ting'o par to oting'o rech. To jogi be ka kowe to kowe Alego tikowe gi rabuon gomuogo. To ti ma janam be biro na ka fwa lwete ni dibed ni mama koro ketho limbe. Erokamano. Tinde giwacho ni nam onge rech ni tinde kidhi tiduogo aduoga nono. To ok en kamano okinja. Ing'e ni in fact wach limbe kapod aduoge matin machien matin limbe no bende wach machielo ber mane okelo en ni wade ne ng'ere kabisa. Sama ne wade ng'ere to inwang'o ni seche moko koro kata na weche mag kend ok nyal timre e kind jogi nikech siniende ni inwang'o ka nyithindo ne onyuol gin hig johigni 28 kare en nyako moromo go e college cha en mana watne ma kitambo ging'ere bang' gifwenyre na kara in mana nyar waya to gisedhi bu gisemako kata ich gisenyuolo nyathi. Koro mano be ne miyo oganda ng'ere kabisa. Tinende ing'e ni thuolo machon wuoth mar limbe no ne oganda machon ne luwe kabisa kendo nene ng'ato wuotho ing'e ni transport ne onge ga kata pikipiki gang'o mtokni go pes mtoka be ne onge ga inwang'o ka ng'ato nene wuotho ma kowuok okinyi Sirawende bende odhi konindo kong'a ng'an an kiny adhi wuotho Alego kowuok mana Bondo kucha to koro odwa wuotho awuotha gi tiende mene owuok mana 11 ma kang' nowuoth bochop nyaka Siaya koro eka ochak wuoth chop Alego inwang'o kotieko seche mang'eny kabisa to ool kabisa nene inwang'o koting'o gimoro e wiye ma dholuo asili luongo ni odhuong'o dhuong'o ni noting'o chiemo ma kata seche mamoko noting'o rech mag luny gi oting'o mbuta nyaka gi chiemo mabeyo beyo kabisa nikech ong'eyo ni Alego kocha onge nam kanga chopo kod chiemo ni to wedena kawuono ang' nowinj maber kendo kosechopo kanyo to dala ne bedo mamor kabisa oganda ne kendo dhano ne timo gimoro machalo ka gima dhano celebrate biro mar watgi nyargi mane nodhi tedo kamoro machielo cha to obedo kae kendo bro ji dhano bro chiemo kanachiel ma nyaka otiek kata na wik achiel ka en kae to sama kiny en obende oa to nyaka en bende makne gweno moro to nene bende ging'iyo chiemo maonge kocha ma jok ok chamga ahinya koro machiemo bende imiye to bende jogi ketone mana dhuong'o maber ma kendo iketo mana e wiye kodok tinende ni kata jonam miwinji wachogo ka gidonjo tinende giringo nyaka gi pikipiki to ka gichopo to gin gichopo mana gi lwetgi to giparo ni gin ka gichopo dala walego to wan koro watednigi mana chiemo ma gichamo to gidok adoka to bende king'iyo kata na limbe no kinja bende ibiro nwang'o limbe no bende tinde onge ga ma inyalo nwang'o no an nawuok mana kawuono kaka an an okew joka Nyamuot nawuok mana Nairobi ka na dhi limbe ka dana kache mogola Nairobi kok mana liel mano tinde norumo to mano rumo nikech mana hera chande koro tinde ng'ato ka ng'ato owe kod chandruogene ma emomiyo kata na mana kama ni wawacho mar chi liel mosetho cha hera miwinjo wawuoye ni ibiro nwang'o ka seche mamoko owete miwinjo ma wawachoga kama awinjo kokewo temo jiwo kanyo kabisa nok en ni nyaka be obed mana owadu gin yuoche joma iluongo ni yuoche jogi ka gisefwenyo nikech mine moko bende nitie ma en owacho ni en osenwang'o boyfriend moro loka kocha emodwa notere en yuoche negi ochayo koro yuoche negi bende koro chako frustrate mibiro nwang'o ni mama ni otho ka nyowe kod mwandu nyowe kod lowo owe nyaka kod nyithindo jogi dwa thago chando chi liel ma mama ni idwa chand kabisa ma mama ni idwa ma nyaka puodho ma chi liel biro chandre gi nyithindo seriously mano bende pod en wach ma nyaka nyikwa Ramogi bende winj ni kata sama iwinjo wawuoyo ni Okinja nitie dhako ma nyakwa Ramogi mobedo e dier ode kanyo ma nyocha noma mwandu te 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 kod ka yuoche sama nyo chuore otho ting'e ni sama chuore otho cha chuore chande ohero nyithinde kod chiege ma nyo oweyo ni en ok onyal bedo komor ka chiege chando kendo imayo mwandu ma nyo osemana loso kod tekre ne en owuon omiyo okelo kuong' nyaka kuom jogi. Bishop, kamikelo adwa ni itug nyikwa Ramogi i wach mar jomotho nikech wayudo ka chon ne kata kichando yuori to wadu biro abira ilek iwacho ni titimri ga gi nya Kisumo nadi itimri ga gi nya Nyakach nadi owadu biro ilek to sani to kowadu obiro ilek to giringo gibiro iri tiriembo ng'ani kabisa koro ing'e ni tinde kata ka chi liel chandre to kaka jaode kel wach Kata ter mana wach ni nyamin gi kamutede. Ni yawa, dhi wuoye kod owadwa. Chande chando na min ot. Tinde jomotho gi kobiro to un muriembogi gin jochiende. Lerie kama ber. Kanyo abro explain ni nyakwar Ramogi mondo owinj maber. Nitiere seche ma ng'ato nyosetho to ing'e ni nitiere oganda ma gin jobilo to binde gigo ok gin bilo makonyo nyakwar Ramogi. En bilo mihinyogo nyakwar Ramogi nikech seche moko odhi oket ndagla kamoro to koro ng'ani koseket ndagla to ndagla no olowe e tipone motho. Kosetho to koro otho koywak. Ma emomiyo seche moko kiny inyalo ga nwang'o ka ng'ato nie sanduk to iwinjo ka ji wacho ni eh wuod ng'ane luya matono no. Ineno ka seche moko wuod ng'ane chal mana ng'ama nindo e sanduk to remo ema wuok e ite kata e ume. To ng'ani notho kata wige ariyo mokalo kata na dwe mokalo e sanduk ka. Matiende ni tho ng'ani owuok e lwet ng'ato. Koro sama ng'ato osetho to tho ni owuok e lwet ng'ato, sama oseik go kinja inwang'o ka ng'ani koro ei bure kaka ma i grave ne ka ok onind ga ka ng'ani bayoga gotieno. Kendo seche duto ma piny olil kata sama mudho donjo to owuok ga e liende kaka odhi penjo ni to thona ni to nobiro nang'o nutimo kama nang'o. Koro sama joka odhi ma ofwenyo ni jo ng'ani koro chako chando ema gibiro ga irwa mondo mi walok ng'ano. To sama gibiro irwa nyaka wakwong wang'i ni ng'ani sama ne obiro ni kata mochieno ni ochieno ga kobiro e yor satan nikech ng'ato seche moko nyalo inyalo loke koloknigo to obiro e yo maber kata ni joge. Lakini ing'e ni sama oloke kobiro e yor satan to nyaka walok aloka teko mar satan nikech kata mana in koseloki kidhi chando joka to koro loki ni dog adoga kama ni ae to kiduogo to koro iduogo kaka satan ichendo. Kendo kanyo nyaka wagole mondo odog mana kod kwe owe jogi kod kwe. Erokamano Bishop, to goluru na maricho mabeyo. To Waketo migepe, waketo migepe. Ng'at ma olok mobiro kaka satan ma koro en nyathine ma nyonyuolo, chiege ma nyonyuolo, chiege ni nyosenwang'o yuore bosemako kata ich kod yuore mowadgi bwana mosethono to koro obiro odwa nogol ijni mano koro ok obiro e yo maber ok odwa konyo jogi. Erokamano nikech chunjegi be ne konyoga ogandawa kata ka ng'ato dwa mayo nyathi ng'ato lowo to wuon gi biro abira kata tero report kamoro ni dhi wuoye gi ng'ani timo timo cha rach. Koro tinde chunjegi kata ilielo ok dwa nodogie kanyo wabro mulo. Joma kata kapok ibiro kanyo kinja ing'e ni rito liel liel mar ng'at motho joma chon noluoro liendno kendo liendno nokaw kaka gimoro maber kabisa e kind oganda modak e dalano kata e gweng'no kendo ji noluoro liel. To kinde ka tinende kata ng'at mothono kama onindo gano kata iketo ne ga kaboro e liendno kata iketo ga tiles buket gik moko maneno ga ka tinde iketo mabecho to ng'ano oonge mor moneno nikech jogi omishandle liendeni liendeni ok otim maber ok oketne ywak monego bed ni iketo cha nikech ne waseyudo ni jomotho gi gibende gineno ga chwech gi chande kod ringre emokethorega to chunygi to daga kodwa. In ka koro ikawo ng'ato tinwang'o kata ka sani bende tinde okawo kinja ni nitiere nyaka joma kisungu moko wachoga ni professional mourners gin joma ywak michulo pesa matiende ni hera cha onge ga. To chon nene ka wan kata kapod watindo kinja ka nene jaduong' kata otho e gweng', gweng' nene lich kendo gweng' nene dhano ng'eny nyaka nyathi matin mawuotho marom kama nong'e ni ai to ang'o matimore e gweng'ni, gweng'ni ang'o matimore. Dhano nyaka, nyaka minewa ne wuok ga to gidhi tieko wik e dala machielo ka gitero nyaka oduma nyaka kila kitu bo giywag kabisa ma ng'ano ok en kata wadgi to giywak kabisa to tinde nikelonwa nyaka joma ywak mochul ma in kinwang'o ka jo pikpik odonjo kanyo ero to dala ren to bang'e ka gisetieko to gidonje kata ring to liel no orumo bang' iko. Erokamano Bishop. Kwa Ramogi Ajwang' wabro ng'iye wach mag chunje jowa mane osethogi nikech wayudo ni kata chon kipenjo deye machon ne wacho ni ng'ato ne tuo nyalo goye to lek aleka ni dayo moro okelone yath gagwata to orite kaka no, no, ni piny kan rune to kiny ochiew achiewa kowuotho to owuoyo Inyalo leko dayo mono kelo jogo ne kel thiedho kata ji chunje ji ka tuo. Akwatawo wach no lach wabo wuoye bang'e. Wachak waduogie e wach mar limbe. Wanwang'o ka chon ne ng'ato kowuok Kapango kodhi Kaluo tiyudo ka yuore luo, oro mana nyathi ni dhi luongi babani. Kobiro tiyudo ka nindo loso gweno kanyo maber gi kuon michiem. Kendo kia tiyudo ka okowi ni kaw cham gi oganda gi ter. Awinjo ni jok kuro ohero oganda gi mchele. Kaw oganda ni idhi iriw gochele nyithindo cham. Koro gigi tinde waneno ka girumo. Ere ber ma mane gigi kelo? E ber mane gigo kelo ne en hera ma, ma asewuoye cha. Nikech ng'at ma inwang'o ka opari kidonjo ya kapango to ooro nyathini mondo obi oluongi idhi ane ire to en ng'ama samoro bende ok en i dalau ka dalane ni kando ni oko mar dalau to ooro nyathine ni dhi iluongna babau matiende ni chuor mamano to kod in ng'ama oa kapango ni uluongre ga ni owete. Koro mama cha oheri nikech in watgi un e kwar achiel ka. Koro kia kapango to in ng'ama ok ginega, ibiro koro in ng'ama wendo e wang'e. Koro en gi siso mar go kata kodi mbaka no ko bende odwa ni mondo ing'e ni ma en chiwu e anyuola kani. En dhako ma oherou, ok en dhako ma nigi chuny moro marach ma en ok odwa ni ocham kata mana chiembe motedo. Koro ka ooro nyathine oluongi to ibiro to inwang'o kolosoni chiemo maber kabisa morwaki kabisa kendo omor, owuoyo kodi komor kendo opaki. Inwang'o kibe koro mor in go kode. Ne kara yuora ni ogena ma oluonga molosona mana chiemo kamano. Koro ka chieng' miya to kendo ochako okowi kamano. Koro ibiro nwang'o ni be kiaga kapango to ibiro gi yad. Yad en law mibiro twang'o ma onya bedo kitenge. Branget bende ikelo. Ing'en branget bende ne inyiewo ne ji tikelo ni ji. Koro magi gin gik miluongo ni mich. Ing'eyo ni kata mana Ruoth Nyasaye kidwaro gimoro kuome to mich nyaka ibedgo. Nyaka ibedie gi gimoro e lweti, sadaka moro. Koro eka ibiro wuoyo kod Ruoth Nyasaye ma winj wachni. Omiyo gik miluongo ni mich gi gikelo gimiluongo ni geno kod hera e kind ji ariyo matimo gino no. Erokamano mos, mos kuom ng'adi. Sama aneno ka, ka rumo to nitie gimoro madwa ni imedie gima idwa wachono. Kaka joluo joma chuo ne konyo anyuolagi nikech tiwa nikech jogo be ne nigi mon to ti waneno kidwaro ni mondo wadu okonyi to odhi openjo min ode to gima dhako ogoyo gino koro wachni orumo aruma. Kata ka ng'ato dwa kwayo owadgi wuon gi gimoro to kodhi ir owadgi wuon gi ni to kendo okuotho gi min ode to gine goyo. Kitetieko mano to lere nyikwa Ramogi ni to joma chuo gi ne gikonyo ga ji nadi e anyuola mak dhako ogoyo gima odwaro nikech kanyo bende kelo duoko oganda Luo piny. E wuod Nyakabilo kanyo gimomiyo joma chuo ne konyo oganda gi ma ok dhako otame itimo kamano. Ne en ni ng'ato kane dongo to nodongo i abila kama obetie gi ng'at ma jaduong', joma chuo. Gibedo tipuonjogi ni ing'ane, ing'e ni anyuola ka wan nyikwa ng'ane. Wan keyo ma marwa iluongo ni kama. To kaeri koro kaka wan nyikwa ng'ane wakonyre ma ng'ato ok nyal chandre. To bende ineno ka wuonu kata jaduong' ma kwaru ka gimoro otimre e dala moro machielo to osewuok kod diel kata rombo. En owacho na an to agolo mana ma. Koro idongo ga king'iga gik matimre gi miyi ibedo gi mijing'o ma koro ka chieng' mibende ochopo kama koro iromo konyo ji tiwinjo awinji rembi ka chunyi wacho ni to an to ang'o momiyo ng'ane pok obiro ira mondo akonye. Igomna dhok ni luongna uru nyathi ng'ane no an kode gi wach moro Nairobi ku. To idhi kode tindike e kibarua to ineno gigi ka ok nichako go kitin. Nitie gimoro kendo ka mos, mos kendo ng'adi en ena nwadwa ni mondo wayud nyikwa Ramogi gima chendo. Yes. Chon nwayudo ga ni dala jaduong' ne dere ne nitie dala. Tiyudo ka ne nitie dero mar jaduong' miluongo ni mondo. To dere mon be ne nitie. To wayudo ni mondo ni en ema ne jaduong' ka wedene obiro lime to ok odhi mar dhako. Mare ni notuomo atuoma. Lere nyikwa Ramogi ni to sani koro mondo onge mondo dero dere onge dere mantie en bank. Nyikwa Ramogi moko nitie moriwo keno gi mon. Ka adwa ni ing'e ni kit Ramogi Ajwang' be oyie ni mondo ng'ato oriw keno gi dhako ma kata ka nyamin dwaro gimoro to gibet piny giloso kaka od ng'ato. E od Nyakabilo mano enie kido ma awachoni ni misungu nobiro boketho weche mang'eny kuomwa. Nikech e gimiriwo gi dhako en gir dondi. Ubro dondre gi dhako kabisa kapo ni idwa tiyo gi gini ni ikony kodo ng'ama chielo. Kata idhi mana pimo ne wach ni cha wuod owadwa moro kata nyar owadwa okalo penj. to pesa wan go ka milion 12. Ere kaka dwagol pesa mondo nyathino odhi e skul? Dhako biro wachoni ni mano gima ok nyalre. Mano emomiyo awachoni ni e abila kama ne ji donge, ni inyisi ni gimiriwo gi dhako, ubiro dondre. Koro gima mari en mari, koro inyalo mana pimo ne dhako ni an gi gira moro ka to nyathiwa moro icha aneno ka nigi chandruok, nyathi owadwa moro. Adwa ni mondo adhi akonye. Koro dhako onge gi teko ahinya e gini nikech gini en mari. En mana ni koro inyise ga nikech en jaodi mondo ong'e gima idwa timo. To ka uriwru kode e gini no bende ma mare, to ibende ma mari, ok gino ok wuog. To ka dhi thurgi, tinwang' ka gino koro odwa nowuog. Mabiro kuom jok ma wedeni to ok odwa. Aya, joma mon bende, korka siwinde ma margi gibende ni ipuonjogi, ne giyudo tiegruok mondo mi kik obed ng'at ma chando chuore. Kata ka nitie sama idwa kony ng'ato ni kik igony dheno, nyo nyuom nyara. Dheno nyo ora monyuomo mana nyara, idwa golo ni dhi tero kowadu. Mano ok nyalre dhera no kigolo to mano ibro neno denda. Mano ne opuonjgi gi bendi siwinde no oyo kidhi ka tedo nitiere seche ma weche moko chopo kuom wede mag chuori to kik ibedo ng'ama nigi chuny mar nyiego matamo chuore mondo kik kony anyuolagi nikech anyuola bende sama gimoro otimi tibro neno ka gibe gibiro konyou. Koro ne riekni gi nitie to riekni gi niyudo gi mane isiwinde mar joma nyiri to ma mon to kod abila mar joma chuo. Ne tiegruok nitie mago ne klas maber mane ipuonjruokie to ji ong'e wuokie ka riek ong'e kaka gidhi dak e kindgi kaka oganda. Erokamano Nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno kanyo wadwa Nyakwatao gol ageno ni kanyo owinjre maler ni ok en in miywari kod min odi konyo joodu. Sama chunyi ler idwa ni iting' jou, nyithindu moko nitie masomo, to kaka ikonygi onge nikech kitero report kata ni min odi ni mama wachoga ni ode cha sani koth goye dwa ni mondo walosne ot manyien to dhako nyalo go wach no bwach ni koro man maduong' tineno ka nyathi timo penj kiny higa manyien odhi chako form 1 koro wawe tero nyathi skul ni idwa gedo ni mamani. Koro kit Ramogi Ajwang' bedie gi mondo mari. Kitiyo ma dhako ong'e ni ichamo ga 30,000, yawi ohandi mo ma kijua kali maling' ling'. Mano koro e mondoni ma en kocha kidhi in giko dwe koseneno pesini to kocha tigole matin. Kigedo, igero plot, kuong iger ne dhako plode. Ai be koro ikiger mari, koro mari no to kowadu moro obiro ni mara otho wuod minwa in mwadong' kodi tiyudo kanyo kidhi go kom gi min ot. Obro go bowit kumono to wayudo ni gino ok gin te. Wuod Nyakabilo kama iwache wach plot no. Kanyo wachorie matin, kanyo dhako rachie matek. Ni plot isegero, odaro jomodak kanyo kapok nochulo kata dwe achiel kende to osedhi bo koki plot. New management. Okia kaka onyalo wuoyo gi jogi mos mos. To nimar ng'ama odwa ni kendo bende odonjni, ng'ani be pod bro bedo ni koro rach moloyo ema nyo odar cha. Koro plot no kanyo ema koro dhako rachie, riembo ga tenants. Erokamano Nyakwata, wach maditieko. Atieko kawacho ni nyikwa Ramogi Ajwang', wachwa mar bedo jok moherre kelonwa dongruok. Wan nyikwa Ramogi Ajwang', gik moko duto nyaka ochopo seche ma nyo wayudo loch ma Kenya mwaluongo ni independent. Jaluo nyo ng'ama janyadhi, ng'at molony, ng'at ma nyo riek, ma nyocha iwinjo mana ka penj owuok to en mana Siaya emoyombo Kenya mangima tiluwe kod Kisumo. Koro eka Homa Bay luwe. Ne gin gana Nyanza kendgi. Ma nyaka ochieng' Nelly wuod Kabondo ma jathum mang'ula mane iluongo ni daktari mar thum nower ni Nyanza min pinje. Obed penj mitimo to Nyanza. Ka en mpira to Nyanza. Gimoro amora siasa en Nyanza. Jomosomo mariek ma daktache Nyanza noluong ni Nyanza min pinje nikech hera limbe ma ji oherre kata ng'at ma ok miseng'e no a Migori to en jaluo wacho dholuo. Ng'ani kodonjo kata ka pango to isewinje kata ka uwuotho awuotha e street tiluonge to in wuod kanye? Jowa noherre malich. Emomiyo ne wa dhoudi duto mani Kenya nodhi oluorowa moketowa ni wan jok moko machal wasunge. Ne giwacho ni wachal wasungu. To kara wasungu no to ema ne kara kethowa. Sani koro wan jok ma wan ema ojwang'wa. Kata nyuol tik wanyuol kokwan ji Kenya ka to wan na namba 5 to wan ema ne wan namba 2. Koro awino kibrit. Wuod Gem Rangwe, Raw Nyadundo. Mano ing'e ne wuod Kagola, wuod Gem. Jaeje Obara, mano nyakwara, mano atweng'a nyabuong'. Ineno ka oyiengo wiye ondeka ndeka gi kofia ne, ineno kofia ne kaka rom. To kod Professor Francis Odhiambo Aduol, mano ing'e ni nyakewu wuod Nyakabila, mano wuod Nyajoro. Ero kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Bishop wach ma ditiekgo. Ero uru kamano nyikwa Ramogi ageno ni watwak maber to hera mar Nyasaye mwalando pile pile ma Paulo wuoye herano mondo osiki nikech herano koro osewuok e lwet nyikwa Ramogi osewuok nyaka e chunygi bu koro ok giherore ma emomiyo inwang'o ka Nyasaye bende osekelo kuong' mang'eny bel moko mane chiek ga ahinya ma wigi kwar ka tinde gin ga kure kod oduma madongo dongo dongo dhok moko mane inwang'o ka dhok nie dala ng'ato dhok madhi karibu 100 gin ga kure pinywa tinde odong' kodhier odhier nikech hera cha norumo Nyasaye nokech waduokuru herano mondo wadaguru kaka ne wadak chon e tieng' ma koro wantiere sani ni. Asewachona Bishop James Otieno Makogola, an jalego nyadhi monyuol e piny ka ruoth Kakumu Makombewa e nyadhi skul kanyo ero alemo e kanisa mar African Revelation Church Jogo Road kae Kaloleni bwo East Africa wan kod headquarter Buoro Mission headquarters motel kod Joel Odero Buya. Nyocha nene japuonjena ma Joyce Ndaga to kod Alois Ndaga nyocha ne gigo koko kabisa e piny nyadhi ni to kara wan what about us tinde ang'o mane otimore japuonj na ang'e ni winja mano jabila jokobare wiye ok nyal wilgo ma jo boda boda nyaka kod nyaminwa ma iluongo ni Alice Oluoch Ahere kod joroho fweny duto te East Africa Nyasaye mondo ogwedhu namba na kinyalo dwaro en 0722 84 92 33 nyikwa Ramogi Nyasaye mondo ogwedhu erokamano ahinya. Ero, erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' agweno nwa twak maber to twakwa ni duto awuoyo mana e wach hera. Jaluo ne en ng'at moherre koyudo kamoro luongo wadgi. Mano emomiyo kata kidhi piny e taonde madongo kaka Nairobi, inyalo dhi kamoro Kaloleni, Makongeni, Ziwani kata ana Kibera. Iyudo ka dholuo miwacho kuro ma kidhi koni to ma jaluo. Tiende ni ji oherre ka ng'ato odak kamoro to oluongo wadgi, ka ng'ato oyudo tich kamoro to odwaro wadgi. To nikech waonge hera, wanyisou adier ni kata mana ka baba oyudo loch, wadhi aye gi lwetwa nono nikech ka ng'ato oyudo oyude kata matumbo ne moro to odwa nocham kende to gini dwaro ni sama iyudo giri matin tigwelo jowadu ni bwana umiyo umiyo nyaka korenge Ramogi ne goyo uwi matek ahinya e kor gweng'. Ma ta chenro okinja ma kambu jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo kama wabiro ng'iye wach ma kuong'ruok. Kuong' sani ma koti nyakwar Ramogi odak go gweth ni owinjo awinja. Ero uru kamano.